Tadwa na nyiso oganda wa tich mar deputy governor kata tich mar deputy president kata tich mar jalup ng'ato. Sama ikaw tich king'e tich midhiye. Jalup nyiso ni na principal assistant. Jakony ikonyo ng'ane tichne. Oduol odhi deputy governor kata deputy governors mamoko kata deputy president kong'eyo ni bedo jalup ng'ato en jakonyne, ikonye tich. Ok in jatelo mochung' kende e gweng'no. Noyiero rengo Oduol kaka orengo governor to Oduol en deputy governor. Ang'eyo ni ji nyalo paro nyalo pogore. Samoro ng'ato nyalo dhi e tich ka en gi geno mang'eny. Nduku gik makelo gigi gin gik miluongo ni expectations. Idhi kamoro ka in gi geno mang'eny. Koro kigi kanyo tiyudo ka gigo onge. Mokwongo kata kiwuoye wach pesa mikwalo. Wasewacho dweche mobedo kanyo. To ka bende wabede kwa wacho ni pesa be pok odhi e county nyaka dwe mar 11 nyaka dwe mar 12. Counties mogik noyudo December. Kare gimikwalo ne ikwale koa kanyo. But gima adwa na nyis jothurwa ni mondo wabed joma hore. To deputy governor moloyo odhi e tich kong'e ni odhi bedo jalup governor, ok en governor. Omiyo giti kaluwore gi tich ma katiba ondiko e ofis ma entiere. Obeda principal assistant, obed jakony mar orengo mar governor manoyier. Chieng' machielo ka yiero biro, koro dhi e kom midwaro koluwore gi gik ma komno nego. Erokamano ahinya. Mano en wach ma bende biro bedo kwaluwo machiegni ahinya odiochieng' ma kawuono ka bende geno ni Oduol dhi chopo kacha mar